Erokamano ahinya anyi koro moga jwang' kae indie tielo machielo kendo bende kawuono ni endi wan kaga achiel kuom bende oganda go iki ma bende isebedo kineno kaka pile ma Indian AJ Media man kod gi lakseche gi iki kendo bende matayi kaka pile en Ana Jwang' Junior. Kawuono wan kae indi gi bende rawuoyi ma iseneno kae indi chal nade Wuodo? Ai yom baba. Ma iluongo ni Kimbi wuod Nyando. Yo men. Aneno ka bende nyaka ne watim kod interview mokwongo kacha chande oganda osesoko wang' mokwongo ni to karang'o mi soko wang' jo angla to ino kiwer. Ana ja gospel kata sani nitiere wer ma nie studio miluongo ni Jalimbe. Are ko obedo recorded OJ studio. Studio bende matimo maber Luo Nyanza sani. Koro imbe ina achiel kuom jower. Aja wer ma pako Nyasaye malich yawa polo wadhiete yawa. Ng'amilor ne ok donje polo. Polo wadhiete jo wer ma wero gospel onindo te. Jachieno mako gospel mar piny Luo modeyo. Ang'o miwacho ni jower onindo? Jower onindo then jower ok support jower wetegi. Lilian Jairo nyogolo wer kanyoro. Wer mamit. Lilian Jairo emaneno ka timo matek sani. Gi nyako moro iluongo ni Carol Gift mowero chonga gilo. Mage wende maneno latest sani. Jo gospel onindo te. Ginindo te nadi ngene gichako ga wer ka gionge pesa. Then gidhi giyudo sponsors. Gichako wer ka gilemo matek. To gidhi giyudo sponsor moko yudo chuo. Koro jo gospel to giwe wer giwacho ni koro we adagi dichuo we anyuol alokra kijuku mar chuo. Koro ma kela penjo moro ni gospel kinde mane bende ajawa poko ajawa sani iwacho ni overtake gospel kendo bende oganda ni e gospel oganda ni ajawa moyo gospel. Inyalo bedo ni ma indi okel kod ka jogo ikime wero gospel moninde tich kose? Jo wer gospel ng'eny gi oninde tich. Brother John Okidi katieko ng'weya ng'ama norwaka e dalawa no ywepe wang'a ni to mano mor miwuoro. Noel Kitepe kisomo nying jogo mosekoloyo e nyim jobura kathumbe duto neno. Saya ruodha imiya chopi konya baba. Mano John Okidi onindo. Nicholas Wood King kanogolo polo maro wana wera nogolo wenino kodhier. Nyasaye mower neno dhi omiye pesa ma wiyo wil gi wero Nyasaye. Koro nyiso ni Wood King bende wacho ni odoko rumo. Wood King dongo rumo. Jower ma waneno kabiro nitie moro sani iluongo ni Papa Kriso mowero owero Maximo Yesu wapimni wach to gi wende mamoko. Mago jower mabiro. Iwinja. Jower kaka Wood King gini. Kevin Gombe. Jower kaka Nicholas Omondi. Nicholas Omondi gini nower kanyo bende mabint mokalo to. Sir mari to kelo ng'wana bera kawuono ni. Sir mari to kelo ng'wana wira baba wira mondo kika giweyo wer sani gi watch mana wangla. Sani gi watch mana gima jo wangla timo. Iyudo launching mar jo wangla. Jo gospel opong' abich. Ne hallelujah uro ni gidhi manyo crowd e wangla. Nyasaye wuodh dhi e ngima en wuoth madwaro joma thuondi. Jomok pondi sani ng'iye. Ka ok Nyasaye nyaka nandi koro onge. Iwinja? Tundi madongo mag gospel. Tundi madongo. Ka ok Nyasaye no John Okidi koro onge. To nikech John Okidi chalo ema jalamo e industry mar gospel. John Okidi bing'eni ok rum ga. John Okidi ok rum. Wachore ni ogolo wer kata nitie sani ende oyiko ne album launch moro mbele ka indi. Nitie moro magiko gi Rose Muhando. Ang'o miwacho ni ente sani endi iwacho no dok piny to production mare wachore ni en ng'at motele piny luo weche mag gospel. John Okidi otele piny luo weche mag gospel lakini odok piny. Ineno uduma mar wero gospel en uduma mar joma ok dumu kuom uduma no. Iwinja? Jawer mowero gospel owero a gospel ma Nyasaye donje tich ma Nyasaye miye tijno motim ma wer hit. Bang' dweche moko 4 osemakore gi dhako moro, osemakore gi mon moko, dhako moro osemakore gi chuo moko. Koro wach Nyasaye ok med gi chuo. Ma wach mar adiera, wach matero ji e ngima. Jower ma wero gospel ng'eny gi odonje gik moko machalo kaka chodegi. Gidonje chode. Moko dhi ka juoke mondo juoke omed gi power mondo gi hit. Iwinja?
Mako jo wer ma wero gospel ne Nyasaye. Wir nitiere gi wir ma Nyasaye wiro go ng'ato. Koro jo wer ma wero gospel kawuono wawacho nu nikech chang no udhi ubed piny ni ulamo na marach no se lamna nyaka giruto to pod angima. Iwinja? Ana wacho wach Nyasaye, wach ngima matero ji e polo. Jo wer mag gospel nindo maratari. Kwana mabiro mineno. Maneno ing'ino kwa ng'iyo chien kacha chande nitie Carol David, nitie nya Jerusalem. Carol David ne lamo Nyasaye kane pok oyudo ng'amo kawe. Kano osedhi oyudo ng'amo kawe, Nyasaye mineno ni be ji ochayo. Sama in gi weche machando chunyi, ichuogo ne Nyasaye wer. Sama koro iseyudo ne chuo, koro iweri gi Nyasaye. Mago joma ne dwaro mwandu kuom Nyasaye, Nyasaye nodhi omiyogi. Sani Carol David chwe mamukore maratari. Nongo chune Nyasaye osegwedhe. Nyasaye ogwedhi koro we Nyasaye. Iwinjo? Nyasaye no winjo lamo mar Musa. Musa no lamo Nyasaye, Musa no chung malo mo lamo Nyasaye. Nyasaye no winjo lamb Musa. Kendo ruoth ne ni kod Musa ka Musa telo ne jo Israel. Iwinja? Jo wer masani odhi owe yore mag Nyasaye. Odonje wer yore mag piny. Iro ka jawer laro dichuo gi nyarba. Mago ja gospel. Iro ka ja gospel onyum gi japiny matikriri. Jakongo ja ndiwo wadwa. Emu kende. Iro ka chuor jawer wang'ongotore kwar ha. Chuore. Odak gi dichuono nikech pesa, ok odak nikech Nyasaye. Iwinja? Koro ma sama sani ka wachambua siasa to wachambua gospel artist maluo Nyanza. Gima wacho kawuono ni awacha dier. Iwinja? To ang'eyo ni gin be giwinja nikech anyiso gi adier. Iwinja? Ya Jakongo. Ne Jakongo we uru go koko ka. Jakongo. Jakongo yo kelele usipige hapa. Iwinja? Nitie gik moko ma beyo to gin sensitive. Gimokwongo. Kidwa bedo jawer maber. Submit unto the Lord. Are you getting that right? Submit unto the Lord. Yes. Give and forgive unto the Lord. Yes. Pray and praise unto the Lord. Worship unto the protection of Holy Spirit. Ukibeda beda jawer mang'eny iyudo ka ok gikia ndiko wer, indiko negi wer to ginyiewo wer kuom ji. Wer maber en wer mindiko kendi. Odiwo the comedian ndiko ga comedy kende, odiwo be comedy gedhi maber. Mijuku moro mabinduki moro ma Jakaranda cha. Mijuku no wacho research motimo. To gigo dhi. Iwinjo? An ok anyal copy. Ok anyal dak kaka chal. Omari Nash MC Omari Nash moro makelo gimoro miluongo ni talent search, gik mag talent search. Luo talent search. Omari Nash nodhi obedo piny moparo ni en MC mathin. Olo MC kako gina gini, kianga gini. En MC mathin mo odhi oparo gimoro manyien mobiro go e Luo Nyanza. Iwinjo? Tiyudo ka talent search ni en gima dhi mako piny. Iwinja? Simi Kenya dong nigo nagi show. Dong dhi maber. En gima ne Simi obiro go mondo riw joluo. Omari Nash biro gi talent search. Didi ok ni mondo gini nigi future. Iwinja? Koro gima timore. Ma en wer ne Nyasaye ne luong. To nitie jo wer ma wer ne Nyasaye maber jinin lima ni piny ka mapoko mak lwetgi. Magi gik jok ma wanyiso ji kaka Omari Nash gini gi Luo talent search go. Gimanyo to gikelo nwa e board to waketo gi to wakonyo gi e studio to warekod ne gi wer. Inyalo wacho ang'o nikech sani endi jodolo gi jower mag piny Luo osedonjo kanyo endi e TikTok kata kanyare inyalo neno kani e TikTok. Licha enya. Inyalo wacho ne gang'o sani. Licha enya giromo gi kweche TikTok. Nyocha giyudo ka sadaka ma ogole kanisa ok rom. Nikech kech ng'eny koro TikTok nitie lion, nitie mbidhi, nitie sudhe. Iyudo ka pastor keti ni tuma TikTok to keto rege. I'm in love with this woman. To kanyare talk background mare wero I'm in love with this woman. Pastor Bishop Kanyare to Bishop Majakuo. Ino Luo Nyanza ka
Ma bende kama nitiere jodolo malamo Nyasaye, nyaka jodolo madolo ne ji piny Luo Nyanza sani gidok chien. Adier mar Nyasaye. Emomiyo uneno kama seche omako joluo, jowa tho mang'eny nikech joluo ng'eny gi sani owe lamo Nyasaye. Giweyo Nyasaye. Jodolo mane lamo ne ji. Sani wan gi mama Winnie Owiti. Winnie lamo, to yeni lamo ng'ato achiel ok nyal mako piny. Nitie ogonyo ngede gini. Sani gin kanye. Nitie jodolo mane wang'eyo mane kochung', koting'o bade ni Nyasaye. Piny Luo kama. To kwa ywak ne Nyasaye to Nyasaye winjo ywak gi. Sani ere gi. Iwacho sani bende weche mag kanisa moloyo to bure Nairobi kendo doko mana weche mag ohala. Ok gin lamo mag adier. Inyalo wacho ang'o wach ni endi sani endi ji odoko mana ni kanisa ni kar ohala. To dong' mana en adier. Ing'e ni Yesu nyocha onego bi wik mokalo. To Yesu nyocha oneno gik ma kobiro timo, pod oiko kete. Yesu pod iko kete. Yesu dwa biro rodho kanyari chato Yesu rodho manyume mach. Yesu dwa biro rodho king'eyo ni dolo ne ji, ija dolo matiyo ne Nyasaye gadiera, tafadhali med lemo mondo Nyasaye oting'i malo. Ng'uono, iwinjo? Jodolo ma wan go kaka Ezekiel, ma e piny Luo Nyanza. Ezekiel ma bende nigi New Life Mombasa kocha. Mago jodolo malamo Nyasaye gadiera. Jodolo kaka Prophet Owuor. Lamo Nyasaye. Jodolo kaka Gilbert Deya, awacho kuom jodolo ma wang'eyo. To nitie jodolo moko matindo piny kae. Kaka Reverend gani iluongo Pastor Nyunja gini. Mago joma lamo Nyasaye. Iwinja? To sani lemo mar Luo Nyanza odok piny. Ajawa madho. Mano kaka jodolo madole Luo Nyanza chon kane baba u pastor. Nyathini en mtoto mesa. Besero nyathi jadolo ndalo machon ne tek. Sani nyithi jodolo pogore chakre e bade jake chonge muoch wana komboto ndak. Nyithi jodolo yom. Sadaka magi chamo lokore kodgi. Nyithi jodolo ema chodo molokore nyithino moko mag jodolo. Iro ka nyathi jadolo nyuol nyaka dalagi. To baba gi to yalo ni moral law and values. Nyako bede ritri nyaka chieng' moro yudi chuori to nyari to nyuol e dalane. Oyalango. Onge gimo yalo. Are you getting that right? Nyithi jodolo tema kudu wi jodolo Nairobi kato gi dala mago Luo Nyanza. To kariambo kawuono chopo kuom jodolo wan kodu. Omari nyaka pi. Ne. Ineno jodolo ma Luo Nyanza sani. Gima ging'iyo maduong' en pesa. Jodolo ma Luo Nyanza nyalo yalo ni mondo iwari idhi e ngima but ok inyal dolo e utegi mondo utegi obed maber. Iwinjo? Ing'e ni kanisa maber chakore e ot. Koko ose spread yani ose spread kodhi oko. Mano kanisa kanisa maber chakore mana gi e ot. Wuoyi wadu koiro kamiyako. Koro mane gimomiyo Luo Nyanza jodolo nyaka dog chien. Nyithi jodolo nyuol manyiri. Iro kamoro nyuolo mana nyithindo adek mano nyathi jadolo. To wuoni to nie dala. To masiche ng'eny masiche mineno timore ni ng'ato dere kia ng'ato timo ang'o nyathi jadolo. Iwinjo? Ang'o miyo mage timore kama indi? Nikech jodolo masani oketo pesa mbele moloyo dolo ne Nyasaye. Iwinjo? To nikech giketo pesa mbele chuno gi ni nyaka Nyasaye owuon bende chwadgi. Ben adier Nyasaye osegwedho jo-ajawa nikech jo-ajawa wachore ni lemo samoro moloyo jogo kima undre ni e Kristo. To dong' jo-ajawa lemo? Jo-ajawa lemo, ajawa en tich matek ma ji lawore ma kok ilam Nyasaye inyalo rumo gokinyi mang'ich. Machuno ni nyaka ilame Nyasaye eka ajawa dhi maber. Kata Prince da dongo bero gospel. Jakadala dongo bero gospel. Ema jalamo dongo bero gimoro amora ma Ruth omiya en gospel. Eli to dongo bero gospel.
odongo swage mapok wawinjo. To jok mineno mower ne Nyasaye gospel go ineno ka gidhi maber. Kevo maka wili ower Nyasaye para kiparo jothumbe. Iwinja? Dong gospel. Koro gospel e chakruok mar gimoro amora, but ka in jadolo wek biro nwani ilamo nwa Nyasaye ni mondo kik wabed gi nyithindo oko mar ndoa to into in gi nyithindo 10. Kik wabed gi nyithindo oko mar ndoa to into nyithindi onyuolo gi jokwath e kor gweng'. Are you getting that right? Adhi wach minena wacho ni jodolo dwa dhi lamo na marach lakini Nyasaye omiya teko. Kata ka gilamo na marach Nyasaye omiya teko nikech Nyasaye to ng'ena wacho adier. Okawuoyo kuom jadolo moro amora lakini awacho wach ngima matero ji e ngima. Sani wadwaro wan e Luo Nyanza kae ma wadoyo matin. Aduoki chien kacha chande. Ang'o ma bende jothum go eki ma wero gospel e piny Luo oromo tim mondo bende gin bende gibedi sani kama jawo oseketie. Jothumbe ma wero gospel e piny Luo ka in dhako to wero chuo. Jothumbe ma wero gospel e piny Luo wang' gi tar ng'enygi. Ng'enygi wang' gi tar ka wang' gweno mago mamene to machuo. To koneno sikat kata pake motwe leso to giseyo sichu. Ng'iyane jathum ma dhako ka dwa moso ng'ama dichuo ma oseng'e ni ng'ani to nigi pesa koro dwa mose, ibiro neno ka reception mari gi mari opogore. Hi brother, I'm sister so and so. Aya jathum ma dichuo bende ka dwa moso dhako ma ja pesa, kwanza ka gineno nyiri ma jo pesa bora dhako riembo gari okia kato ni dhako no nego chwore koko ne obedo gi gari. Almost, hello sister, I'm brother so and so. Iwinja? Jothumbe jok ma wero gospel wangi tar. To mano emomiyo Nyasaye bende weyo giting'o jajawa noseweni ni wangi tar, wero mon, iweko gi mon, mane giseng'iyo. Koro joma wero gospel bende yani wangi tar to kifwenye ni ai ng'ani chodo kama ok ichak iwinj wende. Olal. Yawa joma winjo wende gospel kata king'e ni ng'ane chodo ng'ane wang'e tar. Asau support raport nikech jaja obiweko gi mon to u support umielogi. Un be gospel winjura winja. Ben gima ber transition ka ng'ato wuok e weche go mag bende gospel kata bende wuok e ajawa kadhi go gospel kaka sami kijana noweyo weche mag ajawa sani inde ja Kristo. Manyalo wacho ng'one jogo e samoro pango mondo gime giwuog kanyo inde gidhi e gospel. Luore gi luong ma Nyasaye oluongo go ng'ato. Mano ok da wuoyo ok ang'eyo. Sami kijana to ng'a? Sami kijana achiel kuom jo ajawa mano wuok e gospel ka sani inde wuok e ajawa sani inde go gospel. Ok ayango mana ng'ama ng'eyo joma wero gospel mang'eyo. Ang'eyo. Oyier Simba J dong noweyo ajawa kaduogo e gospel. To ok otim maber sani oluongore ni apostol jakuo. Oyiero timore nade? Wuod Phoebe dong obukore ochako wero gospel. Ma wuod Phoebe kiwinjo moluongore ni apostol John Eric. Sani en apostol John Eric. Sani odok e Ohangla. Dongo owere koda jawa. Muma wacho niya. Muma mar Nyasaye wacho niya. King'ich ng'ich bede mang'ich thi. Kiliet bede maliet ha. Onge tindi bed mamor tibed mang'ich. Iwinjo? Koro wuod Phoebe cha osewe nyaka rekod thumbe. Sani ochamo mwandu ne nikech Nyasaye nogwedhi diere mano rekod thumbe. Lakini ng'eni en apostol kata sani en apostol John Eric. Apostol oyudo nang'o? Dongo odhi e tiegruok. Odhi e tiegruok kanye? Nene piny sungu mag India kocha chade koyudo tiegruok mondo obed apostol. Ni neno ng'ama noneno? Pichni mane ogo kuno wachore no. Pichni mane ogo kuno to nodhi limbe. Mago kon mende. Mano wuod Phoebe dwa lokore kon mane Luo Nyanza mabe ok wabiyie. Iwinja? E Luo Nyanza kaka ijago ang'o momiyo ka jo Wangla launch wer wuod Phoebe nitie. Ka ja gospel launch wer wuod Phoebe ok odhiyo. To en apostol. Wawacha dier. Isetimo nonro. Ne. Nyocha. Ema launch wer. Nen kanyo. Dongo adier. Dongo Wangla. Ajawa. Nitie nyaka iluongo ni Carol Gift. Ne launch wer. Wuod Phoebe nok odhi. Aya, ng'iye jok ma wero gospel temo setimo launching.
kiseyudo wuod Fibico launch odhi launching unless chule to girwa ni en wir upako wach Nyasaye ni en wir upako opako kata sani donga awero agolo wer miluongo ni Jalimbe donga an gi wer manyien miluongo ni Nyasacho ma jang'wono mapako ruoth Nyasacho ni itimo ne launching koso ni gola kamano ok atim ne launching nikech dipo ka wiya kuot gi launching no maratari Wikul nango re mano wendi. Abiro solo ngama bi launching no. Iselunyo ji sana nganyalo biro launching ni onge. Ingeni achalo nyaguok makecho mapoko kanya kawuono gi nyaguosude. Ang'o minyalo wacho ne oganda go ikwasa ni sani nitiere transition mawuok mar bende gospel owangla ben gima ber goyo gospel owangla kata obedo ni gospel owangla mit majacha en beat lakini gima duong' en message iwinjo message wa deliver maber kabisa gospel owangla wamuoch Kisumu sani wamuoche ma kata ka nitie wer miwacho ni aneno wang' ruodha korieny na maler ya wamuoche malich. Ong'ene na ka piny luo nitiere pastor ma bende tiyo gi nying mar Orienje seromo gi video mage kako time chande neno nade macha chande mitinde maber koso dipon seche moko en bende Michael Orienje en pastor mar piny luo moloyo to ne Oda Dwen kacha chande video mage osebedo ka chalo ka gima samo opuonjo Nyasaye to owacho kata chande wendo moko machon ma bende kaka ne gimiel chon okelo reflection anyisi gimoro Michael Orienje ne wiya wilgo ng'ano yalo wach Nyasaye mar adiera owacho ne ji gima timore nikech samidwa generation ma wantiere ni en generation ma stubborn bwana nyaki I refer something to iwinja ma generation ma wigi tek ma kok irifane gi gimoro ok gima iyudo ka ng'ato dhi e kanisa odhi lemo omiyo wang'e okwadhe kanisa to gine chokruok to en mochako ger molokara jok ma winja rufu chal gi ni okonyi gi lift e gari okonyi gi kodhi ka chetho ingi familia kalacho ingi to okonyi gi lift we nyiso wuon gari ni baba lora lae ne okonyi familia gi lachni no iwinja bende okonyi gi gol lweti oko mar gari ni amoso ukanyo okinyiew gachi gol e lweti mosji iwinja kono Michael Orienje ja SDA no yalo Yesu ano Orienje ano poka wuoyo kuom marach nikech poka yude to en be ka wayude no chako ero mon wan kode manaka Mana message no Orienje adwoki chien liend general kama bende nyocha waiko general kaindi to wuode no loso ma bende oganda no kwedo kaka ne owuoyo ne odwaro ni mondo kik bende chacha ma ok nyathi joluo macha ok nyathi luo wa macha nyathi jakongo wuode general ai macha jakongo ng'wenyo kuon jakisi abagusi ng'wenyo kuon ma wang'e mapekore to pilore anyway ineno wuod general Ogola akiani nen traumatized akiani nen under depression kata pressure nyathi jacha no wuoyo mok ber to wan kaka wan joluo wakuong'e ne wuonwa tho tonge gi lit macho ok chal emomiyo awacho ni yawuot luo nyuomuru nyi luo kikibukri nyuom ibinwa gi nyako moro ma jadhok moro ma koro chiki to keti koro kidwa joluo nyuomuru nyi luo samu nyuomo nyi jomoko go ugolo negi mi jochiende to wan to weno jochiende mier iwinja nyi luo un be package yourself in a way that dichuo koneni to nyalo keti wife material iwinja inyalo dhi tikendo nyako machunge tie ndara tinyuome to lokore dhako nyako matie ba inyalo dhi tinyuome to lokore dhako nikech ok gitie ba ni gihero gitiyo kacha nikech giyud kaka gikonyore iwinjo yawuoyi masero nyiri mapod tindo wene uru nyiri mathindo somo bede gi future ikawo nyathi ma nyako imiyo ich ka itibole gi nyathino iyudo ni nyako ni koro iketho ngimane kabisa en obiro dhi inyuome gi ng'ata ng'ata nikech koro oonge gi hope oonge gi geno ne orumo iwinjo king'eni tuo
tuo maduong' ni kuomi, make sure ni tiyo gi yedhe ma daktari wacho. Gimomiyo wacho mano, to bende king'e ni ng'ato tuo to kik iyanye go. Chieng' marieny kowadu, sani nyawadu tuo koro iyanye ni mang'ane to ndilo. Ndilo en mar gik moko te. We yanyo nyawadu. Jogi wadwarogi. Jogi jowa. Jogi wadak kodgi. Jogi riek. Jogi wadwaro riekogi. Are you getting that right? To ka Nyasaye omiyi sianda madongo, we chayo joma sianda gi tindo. Are you getting that right? Nyasaye ogwedhi gi sura majaber. We sayo joma ni sura gi en personal kamagwa gi. Nikech ikia ni ianyalo wang' ma wir ramo ma alokra Lucky Dube. Iwinja? Gima temo wacho, awacho niya, ka Nyasaye omiyi kiri changa maonge go. Iwinjo? Ka Nyasaye oting'i malo, kiri chaya nikech aonge go. Kata koth jarapogi wacho ni, ka Ruoth oting'i malo, kiri chaya naonge go. Mano koth jarapogi. Ka Ruoth omiyi gari, kiri chaya naonge go. Mano wabero angla. Mano koth jarapogi. Dongo mano ka Ruoth oting'i malo, kiri chaya naonge go. Adonde mora duoki erokamano nya kuom bende duoko makare ne wende go iki mag gospel. Ada duoki e piny luo siasa matin. Kom mar nyatike nitiere ng'at ma bende osebedo gi chiemo kalo iluongo no Ogada Member. Ogomo ni mondo olarie kom no ende. Dongo dhi kawo. Kanya Mark Nyamita. Mark Nyamita en ng'ama wadhi kacha to wago piere go Kisumo. Koro Ogada dhi kawo kom ni. Kom no mar Ogada Member bwana. Ineno adwa nyisi gimoro nyatike kae. Ema ne wakawo Mark Nyamita waketo kanyo to Mark Nyamita nodhi timo kaka notimo cha. Koro sani ng'ama waneno kanyo en Ogada Member. Suna East nitie Bruno Liende. Are you getting that right? Sani joluowa weuru miyo jo padhola gino jo ginene jo dhok mamoko ni emomiyo gino nikech onyew nu moko kata omiyo wang'o. Wadwaro joluo manigi obwongo. Yawuoyo cha wuogo ko ni wadhi konyo Raila. Wadhi chungi baba. Wadhi konyo Raila ka gichopo kuno to gichako konyo Ruto giwe Raila. Are you getting that right? Very sad. And very unfortunate. Are you getting that right? Kapod wan weche mag siasa chien kacha chande ker ne oloso ni ng'ama biro laro kom ker tielo kata bende yiero mabiro nyaka bende ng'i wang' joma mine to ma endi liekore ni ka kodek kao governor Mahama Beg Gladys Wanga wang' ni wan joluo wadhi bet kamora mora. Wang' ni ne wabet ga kamora achiel to ni kwalowa. Kose kwalowa to wadong' ka waneno malich sani. Baba dhi chung. Baba dhi yudo. To ka gikwalo kutu baba ma 2027. Wadwa ni wakaw Gladys Wanga wamika Ruto no. Obed running mate bare. Iwinja? Ka wasemiyo Ruto Wanga. Ing'e Wanga to ok winjre gi Ruto. Makata koro wawacho ni nyatimore. Ka Ruto wamiyo Wanga running mate mare. Wan gi joluo ariyo kanyo. Jimmy Wanjige gi Otieno pikipiki bonke. Jimmy Wanjige koyudo erokamano ahinya kuom bende bedo kete kaine nyikwara moga jwang'. Pod dhi mbele kainde gi twak. Iwacho ni kadipo ni joluo okoso kom no endi mar ker kata bende baba odhi EU nyalo bedo nade? Odhi baba okane ka baba dhi EU. Okane ka baba dhi EU. Sani gima neno baba ok nyalo wewa to dhi EU. Mano gima okuya ahinya. Ka ndalo mathin mane baba owuogo ni dhi EU ogola ne gisegi muonyo. Ogola gi kawo. Koro. Koro ka baba dhi EU no dak EU. Joluo adi madhi ne lengo lewgi. Mathoth. Makata jok moko modok koja chama paro ni morgo. Mbuya. Oginga no kwero Mbuya. Baba oginga no kwero Mbuya monyiso Mbuya ni Mbuya makandiege. Jogi ok ng'igo. Mbuya jogi ok ng'igo. Mbuya ne osomo koro notiyo gi rieko mar somo. Ochopo sama koro ratego otwad mach ka jowi. Ratego riere piny ka pith. Oginga juma ywago Mbuya ni ai Mbuya na kweri. Mbuya na kweri. Iwinja? Orwa ujode ka Raila kwero ni omera kik idh ndege no.
to wacho ni an jogi watiyo go jogi ok yal nega. Orua jode no luar piny mowang'. Nikech notiyo gi jok mane nie loch. Joluowa waleo. Joluowa wadiwo. Oginga muya makandiege ni kanye. Robert Ouko ni kanye. Argwen Skodek ni kanye. Jowi. Ogolanye gi kao ka. Joluowa yuago duto. Joluowa yuak wadengo. Mani ngeni sigia mawagi yogo thuond luo masani onendo. Liel pod numu. Tineno kagi kwanyu nyaka lop liel. Ineno kagi kwanyu nyaka lop liel. Ineno kagi kwanyu nyaka lop liel. Maro golani nelit. Onegi. Ikwanyo lop osro kanyo. Augole ya. Anyway. Nyasaye oker chuny CDF kamukwe. Ya. Kawa bire siasa makisumo. Nyaka wantiere gi ng'ato iluongo ni wantiere gi ng'ato miluongo no Pande Wuon Mula. Obiro kawo gino sa 12 gi 42. Woman rep makisumo iluongo ni Esther Raila. Kapok idhi ang'o pod wan ma opango ni gini. Ini jafwambo kod keyo wan jogi nene. Tekele soji, watekele sa watekolosi, wateko ya. Watego. Penji gima nidwa penjo no. Nyakach ka indi nitiere jawuoyi ma ok ituomo nyingi. Kiweyo Pande nitiere Angudha kuja biro kata bende Aora Yoro mano wuod Nyakach. Nitiere kata Trevor Mbija jafwambo gi keyo. Jogo tewe kanyi. Anyise gimoro. Ombija paro ni kaka ne Agao oyudo gino. Kata kaka ne Beno Luocho okelo oyudo gino. Oparo ni en bo nyalo yude mayot kamano. Anyise gimoro. Ing'e gimomiyo awacho kuja biro ber. Angudha bende ber kabisa. Mago yawuot luo mathuondi ma wang'eyo. Iwinjo? But nitiere competition. Nyaka ok wadwa ni mi ng'ato direct nomination. Nyaka tika dwaro ni yawuoyi wuok oko. Ombijo bia gi UDA neno. Mobiro gono. Wanene. But yawuot luo kaka Angudha kuja biro gini go. Ni kwano ng'agi ni yawuot Angudha ya kuja biro en ng'ata chiel to gi bende Vincent Obuya kata Vincent Obuya gini gidonge ma ema noriwore gi ng'anene gi Ombija gini mondo giketne ng'anene kesta gi frame Opande. Vincent ber. Iwinja? Vincent Obuya ber nikech tiyo maber. Iwinjo? Lakini no nego set up down o support Opande. Iwinja? O support Opande Wuon Mula. Ka nikech Opande dhiga timaye koro wang'ni to joko Opande ojipanga. Iwinja? Vincent okrach. Vincent tiyo matek. Angudha kuja biro be tiyo matek. Haya. Nyando ka wantiere gi Ken Nyale. Ken Nyale. Wan gi Ken Nyale majority leader ma Kisumo. Bende tiyo maber. Iwinja? Ana kwano ni yawuot luo. Ochilo wuon Mbogo be tiyo kocha maber. Ma nyathi moro no bukore ndi walaro go chilo kom wabiro chwado mala. Ochilo en disputed. Moro ba bukore ni dwalaro gino ni dok lero gi wanga. Unless wanga uwuok odhi kom presidential. To ko uwuok odhi kom presidential. Wanga pod ni governor ma Homa Bay. Tano tena Rosap. Dhap Karoli to gi Mbadi chal nade kodi? An mano kadonje Karoli gi Mbadi gin joma wigi tiyo te. Iwinjo? Gilaro power, interest of power. To adwa nyisi ni Mbadi en veteran. Karoli. Mbadi en veteran. Karoli be jachama. Koro kanyo kanyal donje nikech gima gilara kia to be poka adhi keto gi piny. Adhi manyo Mbadi ta penjo gima gilaro gi Karoli. Acha kama manyo Karoli. Ka barada biro nyiso gima gilaro.
Kawatieko nikech sama wang'wa kaendi mokalo wadok chien kama nwachako kodo chande en ote mane ma in go mogik ne gospel artist ma bende kaluo kata chande kata bende oganda go ikima wero thum mar pako Nyasaye piny luo. Anyisogi ni doguru kuom Nyasaye, doguru kuom lemo matut, tweuru to ulam Nyasaye mondo Nyasaye oting'u malo. Wadwaro ni mondo ulam Nyasaye motegno, mondo Nyasaye ogwedhu. Wadwaro ni ulam Nyasaye motegno, mondo Nyasaye ochung' kodu. Wadwaro ni wachier gospel industry e Luo Nyanza. Chon nyaka nanen kende to nomako piny te. Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani. Nyaka nani? Nyaka nani? Iwinja? Koro gima dwaro gospel industry nyaka bi malo. E yo mora mora. Gospel industry nyaka bi malo e yo mora mora. Wan wadwa dhi lamo Nyasaye. Ka nitiere wach ma wacho madiera mochuoyi, kik ilamna marach, lamna mana ngima. Nyasaye ogwedhwa. Wadwaro mondo gospel industry obi malo. Iwinja? Kama jawa nitie. Mo okala jawa nikech ma to wach makelo ngima. Alando wach Yesu alando wach Yesu mane nokelo warruok. Ma wach Nyasaye makelo ngima. Ni onge gimore kind oganda kod polo kod piny. Mok en wach Nyasaye. Koro wach Nyasaye ma wawacho no. Wach Nyasaye ma wawacho no ema nyaka watim. To jo mawero gospel owe walo. Mon mawero gospel owe chode ochom Nyasaye tir. Ini dhi support jawend gospel gi roho maler gi chuny maler imiya 100,000 ochako text ya babe I sweetheart nonsense. Iwinja? Yes. Jawuowu be mawero gospel nyaka ng'e malong'o ni mae sama Yesu duoge. Giwe wang' tar. Gichom Yesu ter gi problem gi. To ka Nyasaye oseting'i malo, wek bukorini koro ichako piem gi Nyasaye. Mano usensi. Erokamano. Mane makelo giko machenro makawuono ni endi mabende ne okele koda na Jwang' Junior kama bende wamedo menyo piny luo moloyo to industry mopogore opogore kama kawuono wagoye mbaka kaka jo gospel go ekima pacho kaendi moloyo to alwora mar nam Nolwe kata piny luo osegoyo kang'o ng'ala mane magisetimo kata bende kinda mane magiketo mondo gineni weche ekima gospel ochung' kar tiendgi. Oriti masani oromo chelo machelo kendo chenro machal kod maendi.